Machiegni kendo Nyakwaramogi Ajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag imore kapok wadonjo e twaka e chenro mar mine wacho. Jomodak kod tuo mar maok thor mako ji maridho pien del mong'ere kaka vitiligo koro dwaro mondo sirikal okonygi e achiedh nade magikaloe ka bende gijiwo jopiny mondo rwakgi e kindgi. E romo mar hingo odiochieng' vitiligo manokelo kanyakla jotuo mag tuoche mahinyo pien del, jotuogo ywak ni koso ng'eyo e kind oganda osenyayo akweda gino mamonogi dago ngimagi makare. Simfros Okinda nigi ler. En wuoth machiel kachiel manokelo kanyakla oganda mopogore modak kod tuoche mag pien del, ahinya mano maridho pien del mar vitiligo. Kata obedo ni en tuo ma ok thor mako ji, riwruok mar World Health Organization yango ni atamalo achiel mar oganda e piny ngima ni kode ka kwan jotuo e pacho ka ok oyangore. E romo manobagi e chuny boma ma Nairobi, riwruoge mopogore makedo ne ratich joma ni kod tuoche mag pien del noromo kanyakla gi jotuo mar golo dok e is jopiny e wi tuoni kendo jiwo jotuo e wi yore mag rito pien dendgi. Gimirima jotuo lera achiedh nade magikaloe e dak kod tuoni. This is my second marriage. So for them, they think that it's either myself or my husband is doing something bad. So probably God's give me a child with that kind of conditions. Tom Radido osedak kod tuo mar vitiligo kuom thuolo mar higni 20. Max ma rochere minene wang'agi nochako wuok e tienda ka pod dane primary school, so nok ang'e ni Max gi ginang'o, but adhi agundua bang'e 2008 ka dhi hospital ka gisechako bedo mang'eny e denda ni tuoni en tuo mar vitiligo. Tom lero ni wuoth mar dak gi tuoni pok obedo ne mayot ahinya kalore kod akweda mabiro nikech ji matin kende emong'eyo e wi tuoni. Jomoko wacho ni en abomination, jomoko wacho ni itimo gik moko maricho e ngimani be. Community tengi oko yudo tich be ok yot sama in gi tuoni. Bedo ni en tuo ma ok thor mako ji mathoth, nonro mosetime thieth mare tin miyo yudo thieth tek. Thieth opogore and thiedhego be ng'engi be ok ti. Jotuo koro ikwayo sirikal mondo konygi yudo yedhe ma gitiyo godo pile ka pile ka jopiny bende okwa mondo orwak jotuo e kindgi. We allow you to stare and also to ask us questions about vitiligo. Otherwise, we are so much grateful and we advise people to read more about vitiligo. Ranyisi mag tuo vitiligo kochakore en pien del malokore marachar kata bedo kod lwar momondo. Ng'enyne ochakore gi e wang', lwedo kata tielo kapok okworore kuonde mamoko. Nonro yango ni en tuo mikelo ka nyinyo mag del ochako kare gi wegi kendo mono del golo melanin, gino mamiyo del rangi mare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwaramogi Ajwang' e chenro mar mine wacho otieno